to giyud kaka ginyalo chiwo that information mondo police take action. To bende ka ji opiny oriwre ma giloso structure miluongo ni association, to gin giwegi ginya bedo gi solutions ma gikonyrego, nikech ka ji owinjre ni koro wan kuma wadake ni wadwa ni wadage e yo mafulani, to ging'eyo very well ni ka nitie ng'at ma ok luw chike ma giketogo to gin gi action ma ginya kawo. Koro ber ka jopiny konyre gi serikal mondo ka nitie information ma nya konyo serikal to gichiw information no mondo serikal otek hatua, to gin bende gikony serikal mondo yudo solutions or come up with ideas mag nya konyo yore mag insecurity. Omiyo koro kata kwacho bunga no, ang'e ni serikal ng'iyo wachno matut, to wadwa ni serikal ng'iyo wachno matut to jopiny bende okonyre mondo gichiw any information ma nya konyo serikal mondo ji odag e kwe, ji odag ka jok moherre, ka jok mong'ere, to ka jok ma be dwa konyre by giving information. Ndiere weg udi ma samoro kadhe matek e lwet jodak ma samoro kadhe lwet